Nek mar Belaka Wambui Kamau majegni 19 mawachore ni nolwar kowuok e gorofa mar 5 e ute mag dans maidore Kayole kama tuto chieng' ngeso. Kaluwore kod jodak makono, Wambui osebedo gi ywaruok e kinde ka kinde gi wuon pargi Anthony Joroge kochiwo buok mar kawo ngimane. Giwacho ni motelo ne masirano chieng' ngeso, Wambui noduogo e ode to yudo ka miyo moro osekendi e odno kendo dak e ode ka bang' ka noa kuom jonyuolne mane osebede kuom thuolo mar dwe achiel. Anyuola mare koro kuyo kod lit okwako ka gitemo fwenyo gima notimore mokelo tho mar nyargi, ka gikwayo obila mondo otim nonro mar yango adieri ewi kaka nowito ngimane. Kitu alikuwa ameniambia mamu, ninataka sasa, sababu miba yangu inaonekana, niende nipigwe photoshoot. Hii wanapigago wa emergency hivi. Ndio miba yake ionekanage. Mimi nataka haki ya mtoto wangu iweze kupatikana. Hivyo tu. Kwa sababu damu ya mtu sio kama damu ya mnyama. What we want is justice for Bella. We clearly understand and we know. I believe. As a family, we believe that was not what happened. And we pray so much that the investigative detectives and DCI na kila mtu aingililie hii kitu. We find justice for Bella. Because there is no way a 19-year-old dies out of jumping from all the way from 5th floor, and she is just laying there with some small amount of blood.